Mananya efinya kidi duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyudo lope adek mag piny owacho e kaunti ma Kisumu maromo omenda $300,000. Koloso odiochieng' ma kawuono jawache lo duol mar EACC Eric Ngumbi wacho ni lopegi koting'o ekas 7 mar skund primar ma Victoria kaachiel kod apaya mochomo log tich ma kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ni kod ler. Kisumu is one of the counties that now have a very high level of land grabbing. E kaunti ma Kisumu, duol mochung' ne kedo gi mibadhi pacho ka, Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, koro ni opara manyime, marano gi reso mwandu duto mag jopiny, ma koro nitie e lwet achudhe moko komakore kod apisas moko mag lowo e bomano, e tok chik. Mwandu mani oresi oting'o lowo mar kambi mar reru mano winjore ti godo e gero apaya e bomigawo mar wuoth kod apida. Lobno ne oyak kod kambi moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Mayfair Holdings. Machielo en lowo heka 7 mar skund primar ma Victoria mayudore East Kisumu Dago ma nengone romo $100,000. Lobno ne oyak kod manen jatend skundno Donald Meda kod nyawadgi mane jakanyo mar komiti mar skundno Phoebe Fan maduto osenindo. Machielo en lob ot moro mar piny owacho ma nengone romo $20,000,000 mane oyak kod kambi ma ok mar piny owacho ma ong'ere kaka Hajot Singh Dhanja and Cheramba Enterprises. EACC bende pod luwo ndach lope moko ma nengogi romo $10,000,000 e boma ma Kisumu ka buchegi pod ni e nyim doho e bado ma Kisumu mochung' ne weche lowo kod alwora. Moko kuom lobe kod buche miluogo oting'o heka 18 mar lo mar chiro ma Kibuye ma nengone romo $2 billion mar piny owacho ma kaunti ma Kisumu. Machielo en heka 20 mar lo mayudore kar dak ma Milimani ma yande oket tenge ne gero kar od twech ma bende wachore ni ne ous ne jaket mwandu moro e tok chik. Lo machielo en bath puothe mag kambi reru e kar dak ma Nyalenda kod kuonde apeyni moko ma wachore ni ne opogi e yor mibadhi. Kamoro en lop kambi reru mayudore Nyalenda ma yande odesi ne mbalariany ma Aga Khan Hospital ma sani jomoko wacho ni margi. Kalo machielo manoyaki en kuma ne winjore gerie ute jotije piny owacho. Kama chielo bende en lowo manoket tenge ne yaro bad kambi mar thiedho pi e kaunti ma Kisumu kaachiel kod lowo manowinjore ti godo e gedo apise Assembly ma Kisumu. Kaluwore gi weche mag yako lopegi, fwenyore ni nitie riwruok e yor mibadhi kaka joyak lope tiyo gi obok mopuodhi e mako buche bang' dwaro daro apise mag od buche pachoka kowuok e lope mag piny owacho. Komachielo, okinde mag tend counties riwore gi achudhe ka gitiyo kanyakla kendo gijwang'o counties kendo giweyo fuok mondo doho ong'ad buche madok ne achudhe. Bende yudo ni bang' doho miyo achudhe ratiro e wi lopgi, okinde mano konyogi bende ichudo negi mit bilie matin kaka yor duoko negi erokamano. Kuom mano EACC kwayo oganda jo Kenya mondo bed akicha e sama ginyiewo lope pacho ka. The Supreme Court has already ruled that in respect to this concept of innocent purchaser for value, the person purchasing land has an obligation to undertake due diligence to ensure that that which they are buying is not tainted. E sama nonro pod dhi nyime, EACC golo siem mager mar biro kawo ndamo mar chik ne ng'ato ang'ata mibiro yudi gi ketho mar donjore e mibadhi mar yako mwandu mag jopiny e tok chik. Land officials are expected to protect public land, but not to be part of the problem. Leave public land alone. If you are buying land from a grabber, then you face the consequences because that land will revert to the government the way this has reverted to the government. Given that the time that the court gave us lapsed, EACC will proceed to process the next steps. Achudhego koro mindalo 60 kod doho e bura mane ong'adi dweche 2 mokalo mane EACC oloyo mondo mi gichiw thuolo e lopegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.